To kata kapok wadeyo ng'utgi sana. Aparo ni ordinary motorist ng'ama wa dalacha matije en manyo kata sing 50 manyo 100. Inyalo kata mana pistol manego jogi pok nomulo nyaka nyuole. Kata kaka onyadhi e geng'no por nokia. An ang'iyo ni nongo wang'iya ni to ne en interest mane play ka. Nikech king'iyo case mane ng'ani yalo, achiel kuom ne en kawa farm, tea farm, mano was over 3 billions to KCB. At the same time, inano ka ne ntiere judges moko mano bedo, ma allegation wacho ka ne bedo bribed 2.5 billion USD. Koro gima nyalo nyisowa kata manyalo nyisowa jok mane nyalo oro jogi maneki. Gi samoro yudo ng'at manogo wakili ni gi bunde, samoro no kenkata jangware. Nen mang'amo motiyo gi gware kado tiyo gi piki. But in the real sense, samoro no ko jangware. But since no setiyo gi piki, kuro tiyo ni joma nyingi kethore en jangware. To samoro jangware ng'ama very innocent. Samoro wa Kibra, wa kata Madhare, wa kata Ruma, odhi town, omanyo kase ng'uya beach on a daily basis, hand to mouth. Because the moment mwaketo akigi matek kabisa ma tich, to jok mnenogi kapok kata wariembo gi ngware kanyo. Ngware no bo offer gimlo ni form of employment. Makonwa jogi. Kwa golo gi ngware ka, wadhi tero gi kure. Nikech Kenya en achiel kuom pinje man gi tabu e weche mag andiko dhano. Mar ariyo, Joyce, nyaka wang'e ni to ere ng'ama ne dwaro lawyer ni mondo tho. To ere ng'ama ne dwa yute kata ma dwa bedo ma dwa benefit kuom tho mare. To ere ng'at ma wacho adieri e kuom wechegi. To end game en ang'o. Kwa ng'eyo gigi to biro nyisowa nyaka the source. At the same time, onego bedi goodwill. Kata waketo mana wang' dede chuny town ka everywhere, nyaka barabara nyaka villages. To kuonge gi goodwill, to onge